Winjo jagoro nakako wuoyo kendo gi kalamba ni atemo ndiko variants go nikech an bende ahero weche pesa kaka a financial planner and wealth management professional. Pesa ni kaka jo Kenya wapenjore ni to odhi kanye. Mokwongo ka jatelo mar Central COB wuoyo to wayudo ka Kenya chulo pesa mamalo, samoro gichulo pesa matin. Nitiere sababu ma samoro nyalo miyo payment dhi malo kata payment dhi piny. Chon kane jogi oyudo telo, e telo manyien ni nwayudo ka dola ni malo to sani dola odok piny. Manyiso ni exchange rates nyalo fluctuate. Omiyo ma nyalo miyo payment samoro dhi malo nikech sama dola odhi malo to pesa mar Kenya obedo matin. Sirikal bende pok obedo e ler gi jopiny ni to gowi mwachulo en gowi mar pesa di. Ma en gima jo Kenya kia. Jo Kenya isiki nyisa ni gowi uchulo, lakini wakia ni to gowi ma jo Kenya ni wachulo ni en pesa di. Omiyo aonge gi adiera mondo mi awachi ni billions mang'eny malal gi gidhi e lwet ng'a. Debed ni nitiere ja Kenya makawgi, lakini gima ng'eyo kata manyalo wacho ni nitiere gima cause overpayments and kata manyalo cause underpayment. Mokwongo en ni fluctuation kata rates, then number 2 wakia gowi mwachulo. Omiyo error in debt projection. Okwang'eyo ni to wachulo gop siling 10, wachulo gop siling adi. Magi kosetimore, jok molo wagopeka bende koro miyo jo Kenya pressure. Kata mana wan kidwa oro nyathi, imiye pressure, nyathi nyalo ringi yore mkate gi chumbi, okelo ni mana chumbi kende. Mano e gima nyalo bedo ni Kenya timo. Kamano, ata ema kwano e kanyo ni mari kona ni thuolo ma oyudo sani kona ni joma keyo mor e lo Safaricom kata mano mara team mano mara Mugi radio kachiel koda kara Mugi TV mochopo kar kacha mano moting'o nyaka jafwambo wadwa Victor Otieno Juma VOJ intiere ahero sani okona nyaka sani gi sambaza furaha kagina ahero